Erokamano jawinjo mara, wadhi nyime kod puonjruok mar wasebedo kwanono e buk mar Daniel. E thuolo ni wagik e tielo mar 11 manyiso ni wadong' gi somo tieng' diriyo to watieko buk mar Daniel momiwa kwata mokwongo. Wach mwadhi wuoye kawuono wacho ni wuok e lweny kendo bedo jaloch. Wuok e lweny kendo bedo jaloch. Ma wach wich wuok e Daniel 10 matindo 19 mawacho niya: in ng'at moher ahinya, kik iluor, kwe obed kuomi, bedi matek, bedi matek. Anwone, in ng'at moher ahinya, kik iluor, kwe obed kuomi, bed matek, bed matek. Jawinjo, wayudo ni buk mar Daniel 10 kelonwa fweny mogik mane omi Daniel madhi chopo nyaka e sura mar 12. Bende wach maduong' ka owuoyo kuom lweny maduong'. Makisomo Daniel 10 chakre 1 tibofwenyo nitie lweny maduong' mwawuoye ka. Ka Daniel 11 to chiwo weche moko matut kuom lweny ni. Daniel 10 nyiso okang' mane lweny ni okawo e weche mag chuny, kendo fwenyo ni lwenje duto magore gin mago manono kit ngima mag chuny, kamano e wach mokwako piny ngima. Jawinjo, ni wach mwawuoye en mana weche mag chuny. Lweny ok en lweny migoyo aching' kata dhano kod dhano, to en lweny mikedo mar chuny. Kwanono sura ni waneno ni e kinde ma walamo, e kinde mwalemo to wadonjo e lweny mokwako piny ngima, nikech kanyo e kama jachien ok morgo. Omiyo seche ma yudo thuolo mar lemo, to in kaka jalweny idonjo e lweny ni e yo mar chuny, manyiso ni ikedo kod teko mar mudho. Wach man gi nengo en ni ok wan kendwa e chandruogni. Yesu ema kedonwa e lweny ni manie kindwa gi Satan. Lweny ni ma wantiere ni ok en manie kindwa kod teko mar dhano, to mana kod teko mar mudho. Ok en lweny mwago gi dhano ng'ato gi ng'ato, lakini wakedo kod teko mag mudho, mana kaka Paulo nokete e higni mokalo. Kisomo Jo-Efeso 6:12 ni ok waked kod dhano, to wakedo kod teko mag mudho. Tiende ni loch marwa e lweny ni oyiengore kuom Yesu Kristo, nikech en kende emane oloyo jachien e msalaba. Wan ok wanyal loye kod teko wa jawinjo, to nyaka wayiengre kuom Kristo e lweny mar chuny, nikech lweny migo kod del opogore gi mwawuoye ni. In inyalo dhawo gi ng'ato to gimuyudo malich onge, en mana wich kuote manyalo wuoke, kata ji wacho ni ng'ano e owadgi, lakini mwago ka ok wanya neno dwoko mare. To nikech Kristo noseloyo, wang'eyo ni pod wabro loyo mana kwatenore kuom Kristo.